Jodak e gwenge ma Nyatike dwaro mondo mi piny owacho or omenda mondo ger godo kar choko, piedho, loso kod uso mwandu mopogore opogore mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park migero e gwenge ma Makalda sub-county ma Nyatike mondo otieki. Mana kaka jafwambo marwa Jo Juma lero, mae biro e kinde ma giwacho ni giseketo ikruok mar tiyo kod kar choko, piedho, loso kod uso mwandu no. Gedo mar kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu mong'ere kaka County Industrial Aggregation Park ma igero kod omenda maromo $500,000 ma isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo e sub-county ma Nyatike ne igeno ni koro dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Kata kamano, kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni magedo mar osebedo ka digni nyaka sani gedo mar ochopo 87% ka igeno ni koro dhi rumo dwe mar 2 mar higa manyien. Tieko gedo mare koro chor nyime kawe kod midhiero makoni kod kocha ma oting'ore mar piny owacho mar oro omenda e wang' sa. Another thing that has been a challenge sometimes in the delay of the resources, sometimes it takes time before funds are released for the project. Ndalo ma koth chwe, accessing ka bedo matek. Koro loche ama gine makelo nwa materials bedo gi tich matek. Paul Kisinyu, men manager mar chenro ni, wach ni gigo ma odong' ma onego ger sani koro nok kendo gintie kod geno ni gedo ma dhi rumo e chakruok mar higa mabiro. Being ni project ni itime e counties mang'eny e Kenya ka. Seche moko inyalo dhi e market tiyudo ka kamidhi ng'iepe cha wadu osedhi mong'iepo. Koro chuno nyaka igol gi loka. Koro process ma ikawo ma yoda gi loka ma gibi kawo thuolo mar dweche 3 ka gigo tim nade chopi. Koro mane momiyo pok watieko, but we expect ni gik moko kodhi maber to dwe mar 2 ka watieke. Leo matieko gedo mar kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni bire seche ma oganda sub-county ma Nyatike kod kaunti ma Migori mangima wacho ni giseketo ikruok mopogore opogore mar tiyo kod kambini. An gi weche mag dichiel wanyalo puro, wan gi kothe wanyalo kelo ka to wanyalo uso. Pura lot. Anyalo ikora mondo mi ber moro ayudi bech goldi oningo chorre mbele. Ageno no biro chorore mbele kendo ber biro maber. Park ma okelwa Nyatike kani obro konyowa e yore mang'eny. Sana wagone gavana Uchila Yako erokamano kuom ne yiero Nyatike mondo kele project ni. Jodagi ma Nyatike geno ber kawuok kuom kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni ka bende gidwaro mondo koro gedo mare koro rumo piyo mondo koro chak tich e kinde machiegni. Koro gini konyalo dhi mbele. Taparo nyalo bedo maber, onyalo bedo miyo ndiko ji machalo kaka wan gini kama mang'eny. Ma weche machalo kaka weche mag kuo, timbe maricho ma kor gweng' nyalo bedo maonge. Koro an akwayo government ka yie to gi med lwetgi gi jewnwa gini. Ng'eny ma kor gweng' ka biro yudo ga tich ka. Chalo kaka mine matiyo ka, moko nitie matedo ne joma tiyo ka. Chalo kaka round poles moko wauso ne jogi ka. Mano benefit mwayude. Nikech Nyatike ka wan gi pur mar mchele to kuonde ma giwa gidhiye onge. Nikech nyo pok wayudo kama ne gibede packed. Kaka sirikal no parowa mokelwa gini ka wabiro benefit. George Juma, Ramogi TV.